Tim mar Suba United ogoyo okang' maduong' tok bedo gi tuke mag osiep gi klepe madongo matugo lig e pacho ka. Tim mawuok e gwenge ma Suba dok dala gi puonjruok mathoth kata doko ni giwuok maonge loch e tukegi adek mane gibedogo kuom juma achiel. James Opondo. Klab mar Suba United otieko tuke maggi mag osiep ma gisebedogo kuom juma achiel gi klepe matugo e lig maduong' pacho ka kama oting'o joloch mokalo Police FC, Kariobangi Sharks kaachiel gi klab mar KCB e tuke mane obag e pewe mopogore opogore buore Nairobi. Timno mane oyier tok tuke mag Suba Lowlands mane obag gi giko higa mokalo kelo kanyakla jotugo mawuok e gwenge ma Suba. Sani giloro skul, sama gin e skul, giloro skul, chances mag nikech ginyalo timo timbe moko maricho e kor gweng', koro wakwa ni mondo kapo ni okelgi Nairobi ka at least nyalo konyogi, ginyalo talents maggi nyalo bedo nurtured. Bedo maonge gi lony mararieya nokelo pek ne tim mar Suba United ka ne ologi gonde 7-1 e tukgi mokwongo gi klab mar Kariobangi Sharks e lap ma Utalii Ground. Timno ne geto yudo duoko mopogore, kata kamano ne ologi gonde 8-0 gi Police FC kapok tieko tukegi mag osiep gi klab mar KCB FC mane oloyo gi gonde 6-0. We have raw talent because you go down there, I think you look at where did Blackberry came from? Down there at Sindo or Suba. There are a handful of players that are coming from grassroots. It's only that I think we've not reached them out. And I'm so happy that you guys from Suba to Nairobi, this is a great job. Tukegi mane ochan gi patron mar Police FC Laktar Raymond Omolo en mar miyo rawere thuolo mar nyisore ne jomany talanta, gino mabiro miyogi thuolo mar yudo klepe ma ginyalo tugo e higni mabiro. Tournaments ma watimoga ei Nyanza mangima kata pinywa mamwalo owinjo wakwanyo nyithindo moko ma higa ka higa wakelogi Nairobi ka. Mana e ranyisi ma koro watimo sani ni kendo waduoko ne Dr. Raymond Omolo erokamano. Mae gima owinjo watim. Tournament ka tournament owinjo gol nyithindo ma talanta gi bende bet ni malo matin e mpira mondo mi gibi ginyis tukgi Nairobi ka. Kocha mar timno George Otieno Solo nopuoyo okang' ma kamano kendo jiwo sir ne jotugo ahinya to mawuok e kor gwenge. Solo lero ni kinde ochopo mar klepe wuotho e kor gwenge mondo girang mich rawere gino mabiro konyogi e duoko chien omenda mathoth ma gitiyogo e nyiewo jotugo. Huko mashindani tunataka angaa serikali waweke mipango kama hizi kwenye programu yao, walete scouts wakuje kule chini waangalia vijana wetu wale wazuri wampatikana, serikali iangalie vile inaweza wasaidia kama nchi zingine nao pia zile wanafanya kusaidia vijana wadogo na kukuza talanta, mpira iendelee. Yes, ma omiwa moral maber kod jotugo nikech kata ka gidok dala kacha koro gidok gi moral ka gibe giwacho ni wabe kara wanyalo nikech joka watugogo to ndio nitie areas mane gilemewa to wabe watimo maber ka lingana gi uwezo wa, koro miyo gi moral bende maber zaidi. Bang' bedo gi tugo e boma ma Nairobi, jokanyo mag Suba United pod nigi chenro mar tero jotugogi e pinje maoko. James Opondo, Ramogi TV, Nairobi.